Odhi nyime nyako Ramogi jatelo mochung' ne weche mag alwora e kaunti ma Kericho Moses Moritat owacho ni jogo ma itudo kod ketho kuonde mag thidhna e gwengego ibiro mak kendo chwal e doho koloso e kinde nyasi mar pidho yien e kar tiegruok ma Kipsenende kendo ma yudore kar chung' od bura ma Kipkelion. Moritat olero ni ibiro kaw okang' mager ne jogo ma ketho yewni ma pi gudore moloyo e gwenge ma Chilchila kendo kwayo obila ma kanyo mondo mi ok sire e chenro ma kamano. Apisa mochung' ne bunge kaunti no John Kidogo olero ni madirom eka 60 mag bunge e gwenge ma Kapsorok osekethore kendo en ting' mar jopiny mar telo e chenro mar pith yien kendo rito alwora. Is an offense, and today this morning the same culprit appeared to be continuing, so with the help of the law enforcement agencies we are going to take action to deter such a violation on environment happening again. And we have specific regulations of environment. We also have Environmental Management and Conservation Act. We have the wetland regulations. We have the quota regulation that spells out specific charges that we are going to charge that culprit once that person is nabbed. So we encourage people in good faith and for our future generations and for the benefit of Kericho and for the benefit of water access to remove yourselves from the riparian areas and to protect the environment the way we have been advised and instructed to do. Kapsorok Community Forest. It is around 60 acres, and Kenya Forest Service may wish to see how it can rehabilitate it this year. We will need to fence it, then together with the county government we will plant trees there.